Bueno choma. Ngeni na yeri ka in boy ma strong. Handsome. To kabuna neno ka gini o interfere with the nature of your handsome. Aneno ka gini tera marach. Aneno ka you are too weak. Adwa ni mondo idhi hospital. An weak kabisa. To hospital no be okane ka chunya to ohero mar dhi. Adwa ni mondo idhi hospital mondo pimi tuo man kuomi ni mondo wang'e ni en ang'o. Ing'e na asedhi ir nyaluo moro. Nomiya tinya bende moro amadho, awinjo ka dhi maber sani to ka ahinya. Ka janyoluo to an ok aheroga, ok believe kuomgi. Ok believe kuom jonyoluo nade, ok jonyoluo ne thietho chon, tinde gin osiptal gini gibo. Okela kela to be ok ane gima gikonyo ahinya, aneno ka jonyoluogo biti temo malojo osiptal gi. Adwa ni idhi osiptal mondo pimi chakre tuo moro amora mane dendi. Are homa nyaka tuo matinde lichnwa ni. Matinde wanyalo ting'o ji ariyo ni. To manyiso ni kadhi hospital to idhi pim tuo moro amora mane denda. Moro amora nyaka homa te. Mano tek manade yawa. Adwa ni mondo ateri, ikri mondo iwuogi. Titera nade to maneno ka be pod ateka ni, dong' anyalo wuotho. Apani nyalo go kore wang'ayo. Koro adwa ni wadhi kodi mondo pimwa wate. Mondo pimo wate? In koro timo niya. Iwe adhi to ka chieng' machielo koyudo ka koro ok awinj maber ahinya. Koro konyalo dhi kodi nikech sani to ok ane ka an marach ahinya. Ok ane ka nyalo go kore wang'ayo. Kara mano ber, adwa ni mondo koro ikri dhi tipim ne daktari gima timi. Gima timi ni en ang'o maduong' matimi ahinya? Gima tima ni daktari dhi golo te. To miwinje dendi ma imbi nyalo winjo, minyalo ng'isa at least amba koro ang'e ni gini time kama. Wiya moro mosebara ka. To kasebedo kod kwe. Koro wini kende miwinjo kabari. Wiya ni winjo kabara. Kende kata kama ok nitie daktari dhi wacho. Adwa ni mondo idhi hospital. Koro kare. Waginene. Watim mondo adhiyo. Dhiyo koro. Nikech aneno kaka bedo gi tuo ni ka to anyalo hinyora. Koro bai, ang'e ni dhi chango kata kapok iduogo ka. An asechango. Ang'e ni dhi chango mana kuno sani. Adhi chango. Koro wach ma daktari okona, adhi tugo koni. Sawa, mano ber. Koro an adhiyo. In koro chopi. To jony ajo. Awinjo ka jony to wawe adhi gi kwe. Aduogo kanyo koro ginene kiki beda kanyo kamano. Bwana, karang'o matimore ka? What is taking place, young man? Ang'o matimore? Ling'ane bwana. Ang'o matimore osiepna? Jatelo to ang'o matimore nade? Kare magi gik manaoro ni pesa mondo nyiewgo. Ibiro wiye to aneti. Ma kuyo garadi. Gima nyaki ng'e ni kane ok abira papers gai mano kela ka. So this is the number mar matafari manaoro ni. Ino kigedi. Don't tell me your papers. Bedo ni nigi papers. Bedo ni koro ni papers ni koro tiyo mabor mopogore ka. Kigedi. Gima nyisi ni miwinji. Ni dwaro kuocha ng'o? Tok mar gedo. Apenji. To mang'e ni kuyo ni. Ere structure kare musegero ka. Ere structure. Don't tell me about kuyo. Ma kuyo garadi. Welando gimikia. Ma penji ni ma kuyo garadi. Idie Magarario. My matafari manaoro ni nyiewo. Dwaro mane yawa. I've wasted my money. Uru nyithi gwen kati konyo uto you can't understand. Jatelo. Jomoko bende kawo moko mondo koro beauty tijegi. Yugi momiyo nyaki wuo maber. Nikech an bende ang'ama fundi ane mang'e tijni endi ni kia. Jomoko be kawo moko mondo koro beauty tijegi. Tubuno neno koda marach ni jatelo kluaru. Jatelo nyoji luonga mondo idhaw nati. To ere tich misetiyo kuma penji. Tijni kenda nene matek mal. Tell me, come on, tell me the structure. Tell me the structure, young man. Jatelo wedhira ka kibirano endi. Achudo nango. Wedhira ka kibirano. Nyisa structure wa. Show me. Ng'iyane maramni. No, leave alone maram. I want to see the structure. I want to see the structure. This is just a hole. What are you doing here?
This is just a hole. This is a hole. What are you doing here? Jatelo iwinjo. I've wasted money. Koro bine kaka gini ne tek. Iketa gi liet malich. I've wasted money sincerely. Okanyal bedo gi yot. Where's the sweat of my strength? Ere gimitimo. Iwinjo gima nyocha timore. Ka to nyaka ka. Nitiere gima nyocha onge bathe ka. Mondo nyocha obed 2.2. Bathe ka miwinjo chiemo nini. Give me back my money. Give me back my money. I want to go. Give me back my money. I am giving someone this work. I'm giving someone this work. I don't want to understand what you are talking about. Jatelo wedondori na. Tijini ane mangeyo. Can you are giving me my money or I'm sending you to the police station? That's the only thing. I just tell wadhi mos. Wajoma jogwen. Kimia tich to kimia mondi don't record. Don't record that. Young man, I won't bother you. And I won't pester you anymore. I want my money or else I'm taking you to the police station. That's the only thing I can do. Can I make a call so that you be arrested? That's the only thing. Young man, I want to see the structure. That's the only thing I want to see. Or else I want money. What are you telling me? Magi wenyisa. Adwaro structure, young man. I want structure. Ini lano structure tangama jagedo anyisu gik mane timore kai gik mane tek. Mai nine nyalo bedo nade magi. Koro ne bwana. I'm going to arrest you. Amaki koro. That's the only thing waneno ka koro dong. Jatelo gima mondo tim dog chien ingama janyuol. Adhi mondo mi amany bwana mane watiyogo ka miluongo ni Okombe. Adhi mondo amanye, kase manye jatelo adhi ire. To ka onge ni ok anyadhi ire kenda, ayie mondo ateri mondo wadhi kodi, mondo wadhi ayude, mondo embe wawuo kode. I don't give only two solutions. Either umiya pesa golonga machielo kata maku wuok kombe na tero police station. That's the only thing. Nikech kata ina wuok ni any structure sechung. Okombe mede okadoga no structure. Ainya nyan matiyo ka to kombe no onge. I don't want to understand that nikech ni mana chudo. An na chudo pesa ko wuok iri. Jatelo ateri mondo wadhi ko kombe. Go. We go. Don't fear. Don't delay. Kocha, don't delay. Don't come. Hey, Apenji wachane kaka yin. Daktari. Chaneno gik moko matek sani. Atura. Ituori. Atura mang'eny. Ituori. Atura. Aneno kituori. Atura mang'eny. Ituori kabisa. Aonge kod. Isadi hospital mane? Hospital mane misadia? Hospital mane? Onge koso. Nitie. Kae kama kuongo go. Aneno ka in tuoche mapek kabisa. Ari tuoche mapek. Mapek kabisa. Oh, fweny na gi daktari. Tuoche maki aneno gi chon. Fweny na gi. Achiel. In gi tuo. Wingoli kama. Ariambo koso. Yeto ngoli daktari. Koso. Kamano. Mano tuo. Marango. Mano tuo. Wingoli. Yukwi. Biwinjo ka gimoro ngolni. Awinjo daktari. Mano tuo. Mar orienyacha. Makajuoke bondo ae. Morwangi. Ngikocha. Ngikone. Ngikocha. Ngiking. Mor. Agoi mapek. Osegoi ma. Agoi motimore nade. Agoi mosenega. Mapek. Agoi mapek omaki in. In gi tuo mar agoi.
Koro ada thiedhi. Koro ikonya nang'o jatelo? Ada thiedhi bed mos. Ada thie? Asebet mos. Idhi change nying ye? Yesu. Ada thiedhi. Ineno ma. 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 Keto ka. Ma idhigo. Ma itimori nade? Ma dhigo. En ikete enibole. Enibole. Wawinjore? Abole. Ibole mbele dot kama to ielo lo matin tikete. Ma. Ichwaya gamba ngo? Gambot. Atiedi de change nyingi Yesu. Dongin gidako. Iyan gidako. Koro dako ka ingo kidok. Nyuka njagi adiwa. Achiel. Nyuka njagi adi. Nyuka njagi achiel. Gimi madhego tami. Nyuka njagi achiel ni kosemi. Kosemi nyuka njagi achiel. To ikaw kwer mapoko purgo. Kwer mapoko purgo. Manyien mapoko purgo. To kwer ni ikawe tibet go tikawa ngawa karaya. Nyiso mi karaya. Wami karaya chwero. Wawinjore. Gi kwer mumicha. To kwer ni kise chwero karaya. Tikaw nyuka cha. Imadho. To ikaw deyo tikowego. Ikaw deyo tikowego. To odeyo modong. Ibudo tiluokorigo. Athiedhi koso ka thiedhi? Athiedhi koso ka thiedhi? Ithiedha. Nyasaye duogi makade. Duogi makade. Hey. Mino chonga? To nango? Onge wach. Wuno chonga eri? Wuno chonga odhi osiptal. Odhi osiptal nade? Dende moro na lit. Iwinjo? Ok aneno maber. Ok aneno maber. Jatelo nyoche watiyo ni tich moro. Ing'e mdos cha. Nyoche watiyo ni tich moro. To kaka sani koro dang' watimo tamowa. Nikech jatelo dhawna ma jatelo keto malich ma ane ma jatelo dwano maka. Odhawni nang'o? Watim nang'o? Jatelo dwano maka. Odhimaki nang'o? In koro kokomeno usekelo pesa ot utiyo godo uchamo godo gik moko. Ugogo chapat mag ajab. Koro sani to timo nang'o? Okombe ujoga ka jonyo. Okombe nyalo mi pesa to ariyo kech gi nyithindo manindi. Sani wan matek kabisa nyalo make samora mora. Okombe no okomiya gimora mora. Ana nindo iya ase mana duogo kae ni to jatelo chako miya warning kendo ni adok atimo nang'o? Sani okomiya gimora mora. Tera ot mundi dhi nyisa kama okombe nitiere. Ano yo mok adwar. Osiptal manade? Okombe tuo matek. Imama machal nade mapando chuori? Ipando ne chuori? Ok anyal pando kombe. Apana tera mundi dhi nyisa kama entiere. Okombe tuo ni osiptal. E kare miya pesa ka nomi ni mondo noweni ni mondo imiya. Aonge kata nduru. Ionge? Kata nduru. Mama ni abiro chwadra kodi e yo kaka pok achopo kata iro kombe. Aonge gimora mora. Miya pesa. Kang'isi ni nariyo kech. Dari wuoth wadhi dala. Apana. Wuoth wadhi dala ni. Kaka nochonga chako dagi kata dagi. Ne chung'ine. Jatelo ok nyal gona koko nikech in. Odu to kini okombe go. Ini okombe geni go endi. Ne mama, ne mama. Chung mondo iwinj gima nyisi. Iwacho na wecho kombe ka gima nonyuola go kombe. Ne winje gima mama ni nyisa. Ne chung ka mondo iwuo koda yo maler kabisa. Ni wetugo koda, titugo kodi. Ay. Ang'ama dichuo nyalo nyisa na wetugo kodi. Achwadra kodi. Ne mama ni gima nyisa. Iwacho na nang'o? Anyisi mana kaka anyisi no Inyisa ni? Miwinjo no. Ni nyalo chwadori koda. Iwacho kombe machuori. Manyocho kelo pesa chamo ga ajab. Anegora kodu kawuondi. Wuothi tera dalani. Dhi nyisa kama kombe no nitiere. Dala na toki. Ni landra no kombe tuo ang'o matime? No wacho na ang'o matime? Dok daktari emong'eyo modhi pime kuno. Daktari ne poko pimo kelo nuri sa dala. Luna yo. Ano yo mok adwar. Ok nyal timore bila no endi. Ka nyathino oseywak one week onge kata chiemo. Adwa na nyisi ling mondo awuo kodi. Midos mako udalau te. Be un gi milion 2 mubiro golo? Kata 100 ema onge. Midos dwa mako udalau. Ng'amo biro in kiluwo bang' chuori imaki dhi. Jirani koluwo bang' chuori imako dhi. Kwaru koluwo bang' chuori imako dhi.
inyalo mak jodala ute. Koro konyiru wachne miya pesa ka in. Kare ka kwarwa onge kata ng'ech. Gimoro amora onge. Mako makita kia kaka inyalo tim. Mano to koro un gi milion adi dala uma kopono maku to unyalo golo. Dong ang'isi ni kata miya onge odno. Jatelo cha ang'eyo kawuono ang'eyo jatelo cha an manyisi ni ang'eye. Kositim na wuona wuoyo kode iwuonde to. Ok anyal wuoyo kode. Dong un gi dhiang' dala. Kata ng'ech onge. Ka un gi dhiang' dala titera to koro wang'iyo kaka anyalo ng'iyo kaka anyalo konyi. Mana guoga miluongo ni Saddam. Na gi guok miluongo ni Saddam. Guok inyalo ng'iewo. Dong wado osehero ga guok. Chuori osepuonji wang' teko. Ema chuori mawa gode jua kalika. Ok wayiene. Ng'eni joko hero ga guok. Ok wayiene wachno nyalo miya soko kata wang'i ok awuondi. An gi gik moko adi. 2. Guok gi pusi. Guok manade gi pusi inyalo timna tera dala ni wuoth wadhiyo. Ne mama tera dala ni. Tera dala ni biro maya remo. Wuoth ka ini tera dala ni. Tajony manade ya to daktari ni okochiedho kuma maber. Yo mina tieno iduogo ya wuod gi waya. Aduogo. Iduogo nade. Aduogo marach. To ok marach ahinya. To miyo laola malich kama ni ya. Aol pok yath otiyo kuoma malong'o. Bedi. Yath koka dwa tiyo kuoma. Yud bet. Aseyudo bet. Yudo daktari. In nang'o ka? An maber. Pacha eme parore nikech koro aneno kibudho. Abudho? Aparo kata ni go kore yo. Kaluwore gi tuoche ma atweya tekre gi ng'eny nyathi wegi. Daktari opimi? Daktari opima. Oyudo tuoche ma tekre gi ng'eny ma akia kaka dwa chako thiedhogi. Ya kik iwach ni en ma wanyalo ting'o ji ariyo ni en koda to imbe in kode. Ma mara kenda. To gionge osiptal mangima, osiptal moro amora, yedhe manyalo thiedhe. Onge osiptal Kenya ka. To mano yedhe mathiedhe koro idhi nyiew kositimo nang'o? Omiya mana manyalo geng'e to ok mathiedhe. Tang'ane manyalo geng'e no ane yawa. Ya to koro yudo tuo malich manade ni yawa. Omiya ni yadhni. Gima ber ni bi iting'e mana kendi. Yadhno mana keto kama kalo. Mana keto kama kalo nikech ok abol. Dong macha dokta manyasani ma inchalo ka. To mochalo mana yedhe joka abol gi ere kata instruction kaka idhi muonye. Abol nade? Instruction wuok kuom daktari. Kamae kaka tinde githietho. Mane kaka githietho. Opimi nang'o? Opima to oyudo tuoche mang'eny. Oyudo tuo mage ya. Ing'ene kaka donjo to daktari chaba yudo ka daktari manosomo. Manosomo malich ma kaka donjo kama. To kona mana ni osiepna aseng'e tuo matuoyi. Iyudo daktari modhi sikul modok saa 8. Ok pimi. Iwacho adier? Ok pimi. Ayie. Kaka onena ni to openja ni to be wi jabari, wich bar machanda cha. Be jabari. To yini ni dokta, wich to jabara. To kona ni yuka ne kama. To ka yuko kama. To penja ni bi winjo gimoro ka ngol ni iye. To winjo ka gimoro rol iye. Ma odwa hinya to okona ni bas. Gima timino mano ria nyacha mapek. Oria nyacha madwa wang'i nyowuoyo. Moka ng'eni to dwa timo nang'o? Ato ria nyacha tuo nyithindo mabe aneno mana kochong'a ema seche moko goyo kae tachwako ne mikinga ni in go ria nyacha. Dong aneno kochong'a mo ria nyacha chamo ka. Ya oria nyacha to ok tuo joma. Opimo yud ka oria nyacha dwa nega. To kochako ong'iya kendo. Awacho ni an koro kuma kaka dwa timo akia. Kaka dwa timo akia. Kochako ng'i to ng'isi ni in gi mane? Kochako ng'iya. To nwang'o ni an ga goyi. Ma koka ji panga. Tagoyi no dhi goya magora piny matho. Yawa kiko goyi piny sani yawa. Koro kogoyi piny sani to iweya chon gi nyithindo nang'on. Ok adwa na wi chon. Emomiyo adhi daktari mondo ayud weche. Mondo yud kaka wakonyo. Mondo ayud kaka wakonyo. Nyasaye mad make. Nyasaye osemako tuono. Kendo tuono Nyasaye osemako. Gi bede gi adek.
Ya onego neni gi wang'e. Koro okanyal tho chonga gini poni mabor. Ochonga ni mabor yawa wakwa kwa Nyasaye ni pod en mabor. Ochonga ni mabor. Lakini kata Nyasaye bonge. Koro Nyasaye ong'eyo okadhi tho sani. Emomiyo kia no chiki gi daktari no. Chike gi daktari. Keno ka daktari yudo daktari mosomo kabisa. Osomo koro sikul saa 8 in winja. Odok sikul saa 8. Mama moko gi ng'ini ok dog ga sikul saa 8. Daktari mapimo ji gi wang'e to seneno. Onena kaka pime gi wang'ani to semana nyisa ni in ma tuo matuoyi. Mano ber manaden. Koro omiya yedhe moko ka ang' natim kaka owacho. To dong' en mana mae kende maneno ni. Moro ni ka ang' nanyisi go seche moko sama koro wan kuondewa. En ok gole sa. En koro ok golewa en koro ang' anyisi sama wan e kuondewa. Mano igo mano to koso iwuonda to koso no ng'isi ni tuo mamako ji ariyo ni omaki. Kendo tuo mamako ji ariyo no eto aneno ka ionge kode. Oonge. Nikech aneno ka ata kwaya machiegni ka in mabet samoro nyadhi mabor. Ng'eni kwa an ka kwa mabor. To gikige bambot ka piero chuga ka. Ok adhiga mabor. Mano be gimomiyo nayieri e kind jowuoyi. Kwa machiegni. An ok akwa mabor. Dono ka agule e ginene. E bam got ka ok adhi mabor. Mano be gimomiyo ambe nayieri e kind jowuoyi ka jowuoyi oriedo to wacho mani macha. Ni timo maber kabisa. Kata ambe naneno kitimo maber. Maber ahinya. Kamano. Koro ok ang'e ni program ringo nang'o. Sama weyi chato be nitie kata gimoro ma itimo bang'a mopogore kaka weyi. Asebedo ka onge pesa. Ochonga cha ne ywak to kuon moro mang'ich ema miye. Kuon mang'ich. Ema loso ne matin. Bas koro asebiro dhi chamo kuon maliet. Kuon maliet ichamo to kawuono pesa kato ni dhi go hospital te yawa. Na we moko. Iwe moko. Ochonga nyaka cham kuon maliet ok ocham kuon mang'ich pile. Mano ber. Koro gima timore. Dosi moro watiyo ne ka. To dosi no anwang' ka joma odak oko gi joma ochaji. Dosi no wasetiyo ne juma achiel pok oronwa kata mana pesa. Ing'iso ni juma mani wuok ot kae ni pok ochuli te. Awuok pile to ok or kata pesa. Mano ng'arach. Ng'ano ng'amarach kabisa kendo ing'eni ok ang'eyo ni to nyien mwatiyogo cha akeni yorna pesa to ok chulwa ok miya. Mano dosi no ema rach. Ambe nawinjo ni ok ochudi. Dosi no rach e pesa. Wuod Jokangado notuone pesa ne ka. Notam wuod Jokangado pesa ka dong ne wuod Jokangado noywak ne. Dosi no ng'arach kabisa kik ichak itine. Dosi no ng'ama rach ok achak an tije ok achak adhi. Kik ichak idhi. Ok achak adhi tije kabisa. Omedo unja nyisi. Donyo ja nyisi bwana. Ne bwana ni. Ang'o mosekethore. Omera. Apenji. Maini wuoyo mana kuma tutinja miyo tich pokalo mocho nana halo kamoda bienke ka tich te. Ukombe. Nyocho semiwa kodi pesa. Nwatiyo ne dosi tich ne pok orumo no semiwa kodi pesa kendo in mani donge pesa. Gol pesa oko. Ok ng'eni ok nyati. Omera mati. Otete bi wacha dier ni We mondo nyisi thuon wach. Thuon wach wacho ni Otete. Lunga no tete wuok koda. Apeji ni nyathiwa. Dong in ma ichor pesa kae ki pesa ma ichiwo wasetiyo bang' juma to ipogona to pesa manoro bang'e ninde. Pesa mani or ni nyisa ni mondo akowni go mbake gi ndofu. Ai. Nakowni pesa. Tuya kod dosi. Nung'iyora. Iseno ka afito mbaki. Omera ne miwa pesa. Omera ne mokongo ini mokongo adhi maki. No bwana. Ng'iyo tija Ne miwa pesa tuya gi dhako. Onge pesa, chwara ni betuo. Omera ne miwa pesa. No wach nien ga goyo. Ai na goyo go endi. Ndofu na miwa bwana ni goyo ma miwa pesa. Ya pesa na dama kuni muru tich. Yawa, we ura we ochang mondi. Omera ne Otete. Binge no bro gore pinya. Otete tuya gi dhako gi dosi. Binge ni ane madoso siko go na koko. In monego beniti ye tije. Kelwe neno kaka ineno ni. Miya pesa na mondo adhi amany kundi matiyo na. Omera ne chigi munge tuo ni omera. Dongi bera na pen kae. Otete bwana. Mene miwa pesa. Ani we tuya gi dosi. Hapana miwa pesa. Ni kako ibed mos. Welano ni wago Otete bwana imani. ingeni. Hapana. Ne omane miwa pesa. Omera umia pesa kosa mako. To dong nyuja nyisi ni bwana ni munege maki oka. Aluongo lupo ni macha oro ni pesa. To nyuji oro na pesa Uogi nyeni wamo umia pesa na bwana. Dosi wanyisi gima timore. Ineno mayo kwanyo mikago misiemo go ruji ni mikasu ni kiani doski. Mine miwa pesa. Otete bwana ani nyiso miwa pesa. Otete ani doga ni chi. Dongi ni macha oro ni pesa. An bwana miwa. Nyisi ni manchi wuoyo gi fundi. Kineka to ruma ne ng'ama dwa tho yawa. Ne mama ai. Otete. Ang'o madwa ni? Ai titere
Dog chini nyathi marach. Anyathi marach. Pesa michori ne chien. Bwana ni umadhoga. Aneno wange. Bwana ni umadhoga madha changa pe bwana. Omera kata kama madho changa welanda bwana. To sani ne chinja ne okadhi madho changa miya pesa. Pesa mano or bange dong mi badosi piro. Omera ne welanda changa kel kwaje ne. Omera wamako kwaje ne wadhi. Bwana ne. Imbe lingine imbe werie badi. Sama nyocha ora joke pesa nyochi yonge. Either umiya pesa kata udhi tiyo kuna tich sani. Dosi. Ako ni mako tete. Mama ni jamnu wewe mlo chwore te lingi ngi. Mama ni lingi ngi. Mala teruka polisi. Yanu maka kama no indi bwana. Mami wa pesa. Ako ni yom polisi mak go tete. Hapana tani maka nango. Otete pesa. Mane wetuka kitu no indi bwana. Ne jatelo. Ka kato kwache tuoro gi ni magi chago. Tuoro mana. Kwajo ni temo se. Ka tuoro gi digo. Pesa maisi. Tuoro dhi timo na. Pesa mana tol ni endi. Wadhi kata mana tol ni jatelo. Adhi timo tol na. Dungi dwa. Mai de mota de loso. Ma okani malo. Dungi pesa tuonge. Suombe anotete. Walo koda. Kama kama nango yao. Ni manyocha oro ni pesa. Ni ngoro pesa bwana. Ni pesa bwana. Manja kimia pesa. Mana mama ni dondore bwana luna yo kae. Ni madhi kodika polisi. Ni pesa. Iwalo koda kabisa. Ingine ni nyini. Omera beda ne kakara ino se orni pesa tinyo goma namba yake. Ngamoro na pesa. Chaloto romo ya matindo ya lokore green kama. Kwani kati to ngabiro gi skuma. Ingeni samori lit na to samoro okilit na. Mon chamuringo, mon chwe, mon dung mamit kaka lota winjo ka mon chiedo to ini tamuri kata ni mondo nyiewe kata ringo. Ini se dimi ngwe mon yudo ka mon dung mamit. Kaka loka min ngane ka donga yudo ka ode dung mamit to chielo gik mamit. Dung mamit machalo nango. Kiwacho ne. Ni kata tong mar singa paga bijo taminyeo ne dhako. Koro tong Mbake mifito. Tong gi midwaro. Samoro lit na to samoro be okilit. Tong idwa chamo, bede mos. Nyathi moro mo obiro kacha. Nyathi moro mo obiro kacha. Aneno ka owango ya kabisa to gimitim. Daktari unyisa ni ka biro ka. To mondo mi angi kaka tuche nyalo dok chien. Digamna ne karaya mondo nyisi gima dwa timo gi karaya. To kawuono ine mitedo. Kata katedo dong kata katedo krach. Dhiadhi gam karaya mondo. Mondo ngisi gima timore. Karaya to kanya gamo ne dichuo. Dichuo moseng'e karaya mano ba adhi dak go. Dhi gam na karaya mano wich mo karaya. Adhi kwenyora kodi. O karonje. Chung malo. O kaketh kaka be. Bas.